Jalobia piny Kithure Kindiki koro wacho ni ogibiyie ni piny Kenya onyumre bugo mana nikech josiasa moko onge horuok marito yiero mondo mi gikaw telo. Kaka ifinya kidi lero, Kindiki onyiso josiasa makwedo sirikal bende mondo lerne oganda jo Kenya gigo magichano timonegi ponono ni gikaw telo. Koloso e gwenge ma Kiminini, jalup jatend piny Kithure Kindiki omako chung'ni ok gibiyie ni piny Kenya nyumore bugo mani nitie moko kuom josiasa madwaro telo mapiyo. Matimore matin ne seche 24 tok jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni nitie jogo madwaro loko loch mapacho ka ataro mar chik. President Ruto and this administration will not allow Kenya to descend into anarchy and chaos in the name of liberties and shortcuts by power-hungry politicians who are impatient. They cannot wait for the election. They want things to happen now. Kindiki bende onyiso jogo makwedo sirikal mondo miyo tim kamane yor kwe wirani ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar chiwo pache kotenore gi chal mar piny Kenya. Sisi hatuna problem na wale wako na maoni tofauti na serikali. Toeni maoni yenu mbadala lakini kwa njia ya amani. Sema mtukosoe mahali tumekosea. Usitutishe hapa na mambo ya tamu. Sisi tunashughulika kufanya kazi saa hii tuko ofisini. Kwa sababu kazi ni ya muda itaisha. Hata sisi tutatoka. But we must account for our time in office. Wewe kama ulipoteza wakati wako wakati ulikuwa kwa ofisi shauri yako. Me, don't drag me into your nonsense. I must account for every day of my life as Deputy President of Kenya. Korka kore, Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni kata obedo ni chiko chiwo thuolo mar ng'anyo. Ng'anyo makamano nyaka time yor kwe maneno ni onge jal mowito ngimane kata mwandu mokwal. Whoever wants to demonstrate, let those demonstrations not end up in tragedies of proper destruction, maiming people, killing innocent people, and rendering people destitute. Senator Matranzoia Alan Chesang mabene no yuoro nyasi majiwo dongruok e gwenge go ma Kiminini no kwayo oganda mondo miyo mi sirikal manie telo sani thuolo makare matich kaka chiel kuom yore mag neno ni dongruok odhi nyime e gwenge go. Mimi naomba kama Tranzoia kwa sababu tunataka maendeleo, let us support the government of the day. Mambo ya kupinga serikali kila siku hatutapata maendeleo. Kwa ile hiko tuisukume tupate maendeleo ili pia sisi biashara zetu zisonge juu. Efinye Kidi, Ramogi TV.